Okoya sianya kora mgaji wa mwadhi nyake county Mamigori kama governor Mamigori Ochila yako okoya MCAs magod bura Mamigori mondo konye chopo singo mano singo ne oganda county no Mamigori Ochilo mano oriko golo twak mare mokwonge od bura Mamigori owacho ni singo manegi golo ne oganda county Mamigori kaka jotendgi nyalo mana chopo kare kagitiyo kamora achiel Ochilo no wacho ni piny owacho mare osechako keto kang makare mar bero chenro mag pur thieth kachiel kod mamoko mane kinde campaigns mage. MCAs od bura Mamigori opoyo mokalo twak manyo chiwo gi governor no Mamigori Ochila yako. Ne governor okelo mipangilio maengo modwaro ni mondo dhi otimre ka wachako koro tich kendo owacho maber ni en gi mpangilio makare kendo wacho ni budget madhi riembo gini wa expect supplementary nyalo biro saa asaya kendo wacho no maber ni supplementary no kaka members wa expect gimose bedo kwago iwi wadwa dwoko ne governor erokamano about the bursary o mention wach mar pesa manyalo konyo nyithindwa mondo dhi sikul kaka ung'eyo ne nyithindwa osebedo gi tich matek especially wach mar CBC ni oseketo gik mobedo matek kabisa koro ka governor wacho ni bursary biro we are very happy kendo wan mano gimwa biro kalo within 1 minute kokelwa go mondo nyithindwa yud kaka dhi skul. Owuoyo achiel kuom weche mag thieth, owuoyo mar ariyo weche mag skul, owuoyo mar adek e weche mag agriculture, owuoyo mar ang'wen e weche mag security. Aparo ni governor omulo kona ka kona to ma ok omulo time ne tin omiyo ang'en ni wan kaka members mag county assembly Mamigori wabro wuoye sama wabro duogo e parliament.